Oimore janeno Malolwe TV kamora mora maintiere akaw thuolo nieri marwa kie chenro mar duond mine kai studio mar otieno makawuono. Twak mabende wadwa bedo godo koda nyadendi mabende en director mar school noero mar Kimberley Hills Academy maina chiel kuom skunde goeko mabende timo maber ahinya bomanieri ma Kisumu. Adam ye thuolo mondo mi oful no nyinge kaito adhi mbele ko twak machalo kama indi ka otieno makawuono thuon wach mabende wadwa wuoye en wakeini etelo. Machiegni ahinya chenro mar duond mine inyalo fulonwa nyingi. Erokamano. An Irene Odero, Director Kimberley Hills Academy. Iwacho ni director mar Kimberley Hills Academy, inyalo nyisowa ni school machalo kama indi yudore kanye, to kaka director isebedo director kuom thuolo maromo nade school no ero? School ma Kimberley Hills yudore Kisian Junction. Wasebedo for 5 years. Oh, 5 years kende. Koro kaka in director mar Kimberley Hills Academy, okang'eyo ni ina director kose nitiere in gi profession moro momiyo ibedo director mar school machalo kama indi, kota professionally nyalo wacho ni in ng'a? An japuonj. Na train as a P1 teacher. I take 2006. Then ondika gi TSC 2008. Apuonjo nyaka 2018. Then I resign kadhi ohala. Okay, I resign kuwuok e puonj idhi ohala. I resign ka awuok e puonj, najapuonj primary mokwongo. Then adok e university atimo degree mokwongo. Then abedo deployed to Bondo Teachers Training College. Mae kuma nayude tiegruok mara kaka japuonj. Abet kod gi matin. Then the push mar timo ohala nomiyo andiko barua ne TSC. Ka resign godo mondo koro adong katimo ohala. Kiwacho ni the push mar timo ohala manomiyo I resign kiwuok e TSC, meaning ni en ohala mane omiyi mana chuny no ero mar resign mondo idonje ohala machalo kamano? Kane 2016 ne adak Kisumu town, achulo rent. Then aneno ka wach machulo rent no ok en gima yot. Gi pesa man pe puonj ok ber ahinya. Koro nadhi dak Kisian. Nasechako the foundation. Then awacho ni agero ot moro mar mabati. Achak dak kagero oda nokro mos. That was 2016 June. Then kochopo third term of the same year, my daughter was 2.5. Kona mondo chaka nursery school, daycare. Kata kumanyo daycare school around to nokayudo. Manene machiegni mane berna. Koro kana duogo to achako penjana ni nyithindo adi machal koro kaka gi nyathinani. Magombo mondo yud school machiegni, to school machiegni maber onge. Koro kalure gi puonjruok manaseyudo, nikech kana asetieko degree mokwongo nadok kendo timo masters in MBA. A marketing class nopuonjowa ni I provide ne the market what the market wants. Yes. Gima onge the market. You fill the gap. We fill the gap material the market. So at that point, actually there must be many other kids machal gi marani. Maonge gi school, ma nyalo gombo the school machiegni to gionge gi school machiegni. Koro nalungo osiepna miluongo ni Jamila. Apimo ne paro manantiere godo. Yes. And no support, no yie koda. Bonyisa ni mondo ni mano was a good idea. So hajipanga matin financially. Achako gero now the classes, the foundation manasechako mar otcha. Emani koro obedo modified mondo accommodate 3 classes. So by the end of the year, the same year 2016, nekoro wan gi school Kimberley Hills.
Jima ng'eny samoro penja ni Kimberly nying Kimberly na Yes. kure. Anyiso gi ni Kimberly en nying nyara. Okay. Nyara maduong' luongo ni Kimberly. Sani en 20 years. Okay. Koro ene mano mi chako school in Kimberly Hills Academy. No. An gi nyithindo adek. So the first one luongo ni Kimberly. Koro kane wabet gi other teachers kwamanyo the name of the school. So we had several names. Then one of the teachers of Bukureni, Kimberly Hills Academy, then it sounded nice. So that is how the name came up. Pero kama koro kopogore gi school mane nichake like mondo kony nyathini mane tin, be nitiere kata gimoro amora mitimo e yor ohala kata moro amora ma opogore gi wach nieri mar school? Kana chako school taneno ka school ne dhi mbele maber. The teachers mane wantiere godo were doing good job, so we got many kids within a short time. And that is now what pushed me into making a decision to resign. Nikech koro nada mona bedi gi time mar school. Yes. Kora abira better full time in school. Then mane gimane kora timo nyaka ne corona obet last year. Koro ka onge gimane timore school. Dak be pod nyaka wadagi. Nachuna makao ni sana reo make school. Adhi to aloko obedo matatu. Moro ne dhi Migori, moro dhi Homa Bay. Koro at least nanyalo yudo gimoro matis manyalo konyra godo. Nikech matatu go. Koro kano yaw school tachaka wicho gi kendo chako wichi gi yelo gichak gidoke school. Lakini pod nadong ka penjra ni koro ka korona chako dhi mbele. Kata chieng' machielo ka gimoro chako timre ma koro school ok dhi mbele. Ng'ati more. Koro mano nomiyo achaka aneno mnadong e wala mar matatu no. Masani antire gi tokni ariyo. Meka Noah madhi Nairobi Kisumu. Koro kata ka weche tek to at least matis mwachamo to ayudo. Ero kama kaka nichako school no ero inyalo nyiso ni jopuonje mane dhi puonje school no ero ni yudo gi e yo machalo nade, to nichako maybe gi jopuonje adi kama indi to sani un gi adi? Nachako gi jopuonje adek. Bingi ni nan japuonj. Koro yudo jopuonj ne tek. Koro na yudo gi from referrals to make jopuonje ma sipega. Man chako gi jopuonje adek. Sani Kimberly nigi staff mar 22 people. Jopuonje 13, wan gi drivers adek, wan gi joted ariyo, wan gi groundsman, wan gi jagate. Aina dhano ma. Kaka in director mar school no ero, ine jalno mamiyo motelo ne school no, kendo ine mani bedo go paro no ero mar chako school makamano. Gin challenges kaka mage minyalo wacho ni kale e yori mar telo ne school no ero? Challenges ng'eny. Challenge mokwongo en financial challenge. School dongo faster than kaka naikona ne. No kan giiko moro maber. To awacho ni nachaka. Yes. To dhi ng'wech. Koro seche modhi ng'wech jonyuol winjo ni school ber gikelo nyithindo. Gi expect mondo imi nyithindo the best minyalo miyogi. Okaw nyithindo from Maseno, from Kombewa gi Kisumu town. Yeah. So even the transport kende make nyithindo go mondo gi make sure ni gite okaw gi mokel gi school kendo duoke gi bedo problem nikech kata ngo matimre nyaka mtoka go bed ready. Yes. Sapaga chiel go kini gi drivers adek. Kati onge fuel kata ingo nyaka gi ready so chiko. Magi drop nyithindo magi kel. So challenge maduong' mantiere godo en
the growth mar the school. En a blessing to be a challenge. Seche mantie joma nigi all that to gionge nyithindo. Yeah. An gi nyithindo. Koro chopo makoro kwa nyal kawo moko nikech tok nyupo ok nyatingo moko classes opong. But wan gi geno ni obro medo classes mamoko gi mtoke moko mondo wabed ni wanyalo school nyalo grow mondo kaka itiere. Challenge machielo en bedo a single mother. In gi dhano 22 matiyo ni school. En gi nyithindo 200 gi wiye. Jonyuolgi. Gite gi ng'i. Kore ka in, kore kiduoge ot. En gi nyithindo 3. Gi ng'i. Adwa ni mak na paro no gi kanyo eka obiro mondo ilernwa ni ere kaka i-balance kendo ikele maber ahinya. I-balance tije gi mag school kacha gi tije mag ot. Kaka iwacho ni na single parent. Ere kaka i-balance ni mondo at the end of the day jogo matiye school o feel presence ni maber kaka director gi nyithinde mane ot gi be o winj herani kaka jalno mamiyo. We waka uyuyo matin. Janino Malolo TV bobiro ka yuyo matin kaito biro duoge tielo mar ariyo mar chendo nieri mar duond mine ka studio mar otieno makawuono wan kod Irene Atieno Dero mabende director mar school no ero mar Kimberley Hills Academy mayudore boma ma Kisumu ka tuon wach mabende wawuoyo odiochieng' makawuono en Wakenya telo giorego eko mabende osetiyo godo e gero school no ero kata e dongo school no ero mabende no chako en owuon kikidhi mabor. Machiegni kendo tielo mar ariyo mar chendo nieri mar duond mine kama kelo ni chendo nieri nyinga Joyce Odur e studio mar otieno makawuono wan kod Irene Atieno Dero mabende en director mar school no ero mar Kimberley Hills Academy maina achiel kuom skunde go eko mabende timo maber e boma nieri ma Kisumu. Akawa dhi mbele kod twak machalo kama India Irene nyiso ni in kaka jalno mamiyo in a single parent kata single mother to intiere gi responsibilities mang'eny kowuok e school kacha nyaka gi e ot. In kaka jalno mamiyore kaka iyudo ni i-balance gi gite mondo mi at the end of the day neno ni timo tije yo makare. Okoyot balancing. Samoro kuonde te ok dhi maber. Kech tepe ne nyalo balance de kuro kena challenge. Matek. Lakini the vision man tire godo for the school push her to balance the kech otbeka we okethre to kata dongruok mar school no bikonya. Koro asetem e school antiere kabire ot be atimorol na as a mother. But bedoni ina ni in alone. Take me as a person. Yeah. Some is overwhelming. But antiere giosipna achiel milongo ni Jamila. And a part of the process. Maseche maweche wetek to en ma share kode. Then wakonya ngado rieko on how to go on. Ero kamano. Be iparo ni kaka in jalno mamiyo manitiere telo kata motelo ne school no ero mar Kimberley Hills. Be iparo ni e pacho ka indi be nitiere jogo mamine moromo e sectors mopogore mag telo bed e skunde obed kata e weche go eko mag siasa obed kata e kanise generally.
Yeah, mine nyalo telo. Gima important en ni kamiyo owuok ni odwa bedo jatelo kata owuok ni onyalo to gima mone timo onge. Enaina kiwacho enaina kiamua kien ni adwa timo gini to gima tami onge. Gima mono ng'ato timo gima odwa timo en mana en owuon. Kiwacho ni tek to bet matek. The brain oketi na way man kaki ikomande. Kiwacho ni tek to timre makati temango. To kiwacho ni nyalo be nyalo makata tek makata yot te nyalo. Koro mine nyalo telo, mine osetelo, wasena mine mosetelo successful in different areas. Koro mine moluor onego beda gi chiri ni ka Irene nyalo time ang'o ma mona timo to ginyala timo. In kaka Irene base kaka in Irene ng'ama miyo manitiere telo ne school no mar Kimberley Hills, be nitiere time misega feel ni nitiere jalno mochaye yori mar tich ni kaka ng'ama miyo kinyala to ere kaka idil gi gima chalo kamano kosepo kineno? E school pokaneno. Kecha interact gi jonyuol to jonyuol kawantiere goda very supportive. Kedo kanyago ne Nyasaye erokamano. Both the nyuol and the staff ma antiere godo. Gin gi geno. Ni school ber, director ber. Samoro ka weche tek. Tino ka jopuonje we makedo koro. Chako dugo nyisa ni madam. Nyalore. Nyiso ni gin gi geno ni gik moko nyalo timore. Koro be among the teachers, the staff kata jonyuol to poka bedo gi challenge makamano. Mar the feeling ni okanyal timo nikech an ng'ama miyo. Ang'o ma joma mino nego bed ni timo mondo mi gibed mang'eny e telo, nikech iyudo ni nitiere jok moko mawacho ni joma mine gin wasik, joma mine wedegi, matini ni mwanamke ni adui ya mwanamke mwenzake. Ang'o ma joma mine nego bed ni timo mondo gima chalo kamano wuogi, mondo mine mang'eny obed e telo mondo hotel ne sectors mopogore pacho ka yo makare? Mine onego oherre. To onego wayie ni ok wanyal bedo e telo wate. Anya bedo telo kawuono, kiny bedo telo ruchana machere bedo telo. Koro kane mane telo to mino onego supporta. Nikech mokwongo seche ma atelo matenda udhi maber. To bedo an encouragement ni miyo machielo. Irene beno chako mana kaka tugo. Yes. Koro otimo kama. To seche ma atemo ta fail. To ji mang'eny madhi luor. Mine mang'eny madhi luor. Anyiso ga jopuonje mane wantiere godo ni onego gi supporta. Nikech ka Kimberley succeed to jopuonje o succeed. Jopuonje ywak ni pesa tin, serikal omedwa pesa. Adiera pesa ma ichulo jopuonje ok ng'eny kalure gi mahitaji masani. Yes. To samoro kipenja ni Irene okidwogi. Tinde ayo kaywa seche te aonge pesa. Hizo ne Irene dalwari ni kodi nokiwaga kama. Daki okidwa hizo kenya. Ayo kodi lakini an sawa gi ywak this other side. Nikech ka ng'iyo gik masetima within the short time to give the time mana bede TC. Aneno kan comfortable the other side. Yes. So I usually tell them ni ka succeed to gimbe gi succeed. Nikech seche ma ng'ato da wuok dhi timo gima chielo mok tani chako school. Obocho ni kata Irene beno chaka. To sani otimo kama. To seche ma a fail to kata kane ng'ato ni give very good idea. To dhi luor ni ineno kaka Irene sani tinde chal. Yeah. Koro when kamine o support each other kata nyaka chuo support the women, then wabedo gi ji mang'eny wabro wuok oko mondo o give the best that they can give. Kaka ina Irene ng'ama miyo mosebede telo, ake kinyalo compare ni telo mar ng'ano machuo gi dichuo gi ng'ano madhako, ere telo mineno ka nyalo bedo maber manyalo kelo dongruok makare?
Aparo ni mano bro depend gi the individual. Yes. Okwanya wacho ni mar miyo dhi bedo maber maingo mar nyako, mar dichuo. Bro depend gi ka en dichuo kata ka en dhako. The effort ma make. Yes. The passion ma intiere godo e gima otimono nyalo miyo ng'ama miyo bedo maber e telo kata ng'ama dichuo bedo maber e telo. Apuonj mane minyalo miyo nyathi manyako manyalo bedo gi gombo mar bedo e telo e kinde mabiro mbele, nyathi manyako ma pod tin? Gima nyalo nyiso nyithindo manyiri en ni ok onego gibed gi anything manyalo stop gi from achieving gima gidwaro. Nikech an kaka Irene nachwanyra ka an e school e form 3. Yes. And at that moment now any life room that feeling of disappointed when you want me. Yeah. It is a bad experience. Anytime aneno nyathi manyako mochwanyre school, I feel for them because I have been there. And you know, gima kamano timore, te jok ma give up on you. Te jok ma kodhero kata ni mondo okel ni dichuo. Like an nitie bado kelna. Obiro gi ndiga odwa mondo wadhi kode kadi. Nandala. To the nyise under the school anokadwa. And at that moment I didn't do anything to do with the mature. Yes. So the determination manantire godo no mi adoke school matieko. Masechora machopo kuma ntiere ni. Kendo an gi geno ni abro medo churura. Koro gima nyalo nyiso nyithindo manyiri onego ging'e gima gidwaro. Ka giseng'e gima gidwaro to onge gima onego mondo giyudo gima gidwaro. Nachwanyra e form 3. Maweni iweni life orumo. Tumogi kan. And gimonego joma miyo or even the parents otinda nyithindgi sama nyathi ochwanyre. They need a lot of support. They need a lot of guidance and counseling. Because gidhi through a lot during that time. And kaka Irene na did through a lot. I even attempted suicide. Yeah. Okay. And after that time, is that time all these things came away. The reality nikoro indirect age to be at this school. Yes. They need a lot of support. It was September. And then we should encourage them after manoko September life nyakati mbele. So nyithindo manyiri should remain focused. Gimano dwaro chama mondo ni na remain focused. Ma adoke school matieko madhi college. Man the person I am today kendo an gi geno ni adhi better myself. So onge gima onego tam ng'ato bedo gima odwa bet mopogore gi ka en owuon ma onyisore ni okanyal. Kamano. Jango Malolwe TV gi kanyo machopo gode giko mar chenro mar duond mine ma bende ne waikone Lolwe TV otieno makawuono mana kaka isewinjo kowuok kuom Irene ne in jallo mamiyo kata nyathi manyako madwa bedo e telo kata madwa timo gimoro amora maduong' e ngimane ne ni iketo pachi e gino minyalo timo kendo gimoro amora kik neg geno ni mar bedo jalno minyalo gombo bedo e kinde mabiro mbele. Nyakendo romo chenro machielo oriti masani nyinga Joyce Oduor. Erokamano.